Otimre maber kabisa e limbe mar rais en ni okelo gima waluongo gi dho ngere ni political unity. Liet nyocha nitiere e Kenya ka nikech ing'e maber ni jo lek gi nyocha wan e opposition kendo jo sirkal be nyocha ni bathe kocha. But Ruto ok otimo gimoro malich ahinya ma pok notim ga e Kenya. Ruto otimiza mana aspirations mar the constitution. Because constitution wa 2010 wacho maber ni sirkal kodonjo e telo sama oyiero jotije mopogore opogore nyaka obed gi gima iluongo ni regional balance. To king'iyo kaka sirkal manolosi nyocha okwedwa matin. Ma riwruok ma rais obedogo gi Raila matin koro omiyo wayudo Mbadi, wayudo Wandayi, wayudo jo ODM moko kodonjo e sirkal. To nadwa loso e wach mar yiero Mbadi kendo yiero Wandayi. Wach dhi mbele ni pesa nindo Suba to mach ni Siaya. Kawandayi. Lake Region Economic Bloc osega dwaro ni mondo gichak bank gi e rural kae moriwo Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Siaya, Kisumu. To government pok obedo gi goodwill. Gima Mbadi nyalo temo maduong' matim modhi we legacy okonye jo Lake Region Economic Bloc mondo obed gi their own bank. Because mano e gima nyocha walak, political goodwill. Bedo Mbadi ni en minister mar finance ok bi tieko dhier Suba. To kotiyo gi that position to influence gik moko madhi konyowa, mago e gik madhi dong' gi legacy. Koro an awuon 3 years modong' to wadhi e yiero gi, e wadwaro ni Mbadi oti gi position ne to kony jo counties ma kaluo ka obede gi bank ma wawegi ma wan be watiyogo mondo okony jopiny. That is the only benefit mwanyalo bedogo kuom Mbadi. Number 2, Mbadi ni e Ministry mar Finance. Nitiere opportunities mantiere iye kanyo. To mariyo, nyaka wang'e ni kembni moko nitiere ka mag insurance, microcredit institutions, ere kaka gidwa bedo strengthened maka luo ka. SACCOs, kidhi Homa Bay, kidhi Migori, kidhi Kisumu, Siaya, Kakamega, nitiere SACCOs matindo tindo. To wasebedo ka waonge political goodwill, ithirogi. Mbadi nyaka wuog oko makony magi. Nikech mage madhi spur economic growth. Nindo pesa e treasury Suba ok dhi konyo dhier. To kotiyo gi that position mondo kony magi to dhi bedo makare. Erokamano ahinya. Number 2. Leaders wa manyo kwayo Ruto gik moko nyok gipango maber. Nyi kwayo rais nyaka gik ma gavana onego tim. Nyi kwayo rais nyaka gima mjumbe onego tim. Which means ni joma nye kwayo gik moko on behalf of counties ang'wen gi nyok understand separations of power under devolution. Nitie gik moko moko onego kwa rais.